petition mar BCG vaccine taneno ka vaccine osechako matin tin donjo osebiro hospital. Gima dwa wacho nitie gimiluongo ni stockouts mek yedhe commodities ma thieth mek TB mek HIV onego bed gi ng'i ang'o ma timore ga pile ka pile wabedo gi stockouts. Mar ariyo adwa mondo dhi ong'i weche mar kata ka Trump olokre ni koro miwa yath. Adwaro ni mondo sirkal gidhi e parliament mondo gikal ni mondo sirkal ma Kenya obedo ga ni gin maginyiewa yath. Ok wadwa ni mondo ng'at machielo nyiewonwa yath nikech mano yo ma ginyalo hinyowago. Gisetemo hinyowago chiegni diriyo nikech gibiro ga gi terms gi. Alafu mar adek be gidhi ging'i weche mibadhi matimore ga seche minyiewo gigi ni jok mage ma kata jok ma timo mibadhi go mondo ne kaka inyalo kawo sheria mondo nikech mane kuma wanyalo konyo pesa mwayuto go mwanyalo nyiewo go yath gi gik moko. Mage e gik ma nyalo wacho sani manyalo kwayo daktari mondo ter weche go e parliament mondo bed ni sana mar yath no mondo gikal ni sirkal ema biro bedo ga kanyiewo yath ok ng'ata kata ka Trump olokre. Erokamano Erick Okioma, erokamano nya kuom golo pachi gi chiwo ler kuom gik matimore miwacho ni e ground gik moko opogore. Billion, in bende wache mari mogik kotende kod kaka gik moko chung sani e dakika ma ok ng'eny achiel. Mokwongo